kawuono kar kae, Matunga, ochal nade kwarango gi lony mari e weche mag weche gi mag lony mari e weche gi mag mbui achiel kachiel mana kama gintiere. Jatend piny Kenya yie mondo mi otwag kod jopiny e yor mbui no. E historia mar piny Kenya, wacho ni jatend piny William Ruto odhi e historia kaka jatend piny Kenya mokwongo timo weche machalo kamagi. Nikawo e yo machal nade yie mar twak kod ojende ma bende thothgi inya wacho ni onge e mbui mar X mano yie mar tiyo godo mana tich abich mokalo. Cleophas, ing'e ni piny ma wantiere sani en piny ma tudruok biro e yor mbui kakalo gi weche mag kompyuta. Tiyudo ni kata mana chokruok ma koro nyo rowere ochokore ka tudore paro koni gi kocha mar jo Gen Z nyokalo mana e yor mbui e kuma nyo gichako godo mbaka ka giwacho ni mae gima gidwaro, mae gima gidwaro. An awuon an gi jo Gen Z e oda. An gi nyithindo ariyo ma jo Gen Z. Ma seche moko an koro sani ka ging'iya, ging'iya kaka ancestor. Koro ka, ka iduong' moloya, isekalo higa 50, sani asechopo higa 50. Gin kamoro koro ginyalo ng'iyi kaka Zinjanthropus. To kata kapok ochopo e yor mbui, gikwongo gimedo chokore kod paro. Ng'ato paro ni kamae kaka owinjo gik moro otimre, kamae kaka owinjo gimoro otimre. To wach kompyuta nochakore e ndalo ma koro iyudo ka koro sani wan gi tudruok mayot. Ma mano achiel kuom gima nyaka apuoye sirikal. Awinjo ka Dr. Ete wacho ni koro sirikal koro orumo. Koro sani to sirikal onge. Wacho teko oduono. Ok ageni piny mane modake. Akia ni odak Sudan, akia ni odak Somali, to apani odak Kenya ka. Nikech ka dipo ni teko mar sirikal oduono kata orumo, to nitiere gik manyalo timore e piny. An aparo ni Kenya pod wan maber. To yor mbui ni kelo ga tudruok mayot. Kendo emomiyo ineno kanyo president okawo thuolo ma an achiel kuom jok manyocha siro wach ni president odhi adhiya e mbui mondo otudre gi nyithindogi. Nikech kanyo e kuma gigoye mbaka gi. Kendo kanyo e kuma gilose to giriwore e pachgi to giwacho ni mae gima owinjo watim ang'o? Gima owinjo watim. To kik ipar ni mbui no sani nyithindo te nitiere e mbui. Nitiere nyithiwa moko ma pod ok ochopo ang'o? Ma pod ok ochopo e weche mag mbui go nikech kaluwore gi kuond ma entiere. Thothne en ei towns gi to gi kuond mamoko. To ber ni okelo tudruok mar mag mar wach mayot. Pinje moko mbui no en gimiloro ma ok oyieni kata mana dhi e mbui e seche ma koro ineno ka koro piny nyalo bet gi mbaka moro mobet kopogore gi pach sirikal. Ma mano to en gima ing'eyo. Kata dhi kata mana Uganda ka. Uganda ka seche moko Museveni wacho ni otim ang'o? Oloro mbui. Kidhi kata mana Ethiopia ka, seche moko be gitimo ang'o? Giloro mbui. Pinje mang'eny loro ga. Kata jatend piny Kenya nyalo bedo gi teko mar wacho ni olore to oyiero ni kik olor koso onya bedo ni Onyalo, en gi thuolo onyalo wacho ni mondo mi olor. To nikech Kenya wan piny mar demokrasia, iyudo ka mano ok en gima timore ei Kenya ka. Kendo mano to gima nyaka wapuo jatelo President Ruto. Nikech Kenya ka thuolo ma koro wan godo kaluwore gi katiba mantiere sani, in gi thuolo mar wacho gimoro amora mantiere e pachi. Kendo ineno ka kata mana nyithindo gi, girodho kata mana president gi ayany, ayany maduong' ma koting' to lo kata mana kidi ma nyikete ndara. Erokamano daktari.